Tapenji japeto. To kamikela maduong' malich kama mapok wata kogede ni ma karango. Ma iluongo ni pap which is Subling bus. Pabni oketa gi wach mang'eny Nairobi ka. Do ing'eni ok ni kata kaka ineno chung ka koro ineno ka ni en pap ka ne kuma serious. Mane kama serious chon. Ng'eng'ia pabni, ng'eng'ia from north to south to west to east. Ing'eni kela ka bana madhier nono ni to Nairobi kwani nafas maram kama ok nyal pok nodonga. Wanyisi. Gima koro degine timore ka in ing'eni kia ndalogo noyudo ka pod in dala. Ka ne ane gi kembe ariyo. In fact kambi achiel koro nariwe akete kon Jackson obedo kambi achiel ma serious. Kumene ni chung'ene. Ka ne kambi maduong' ok ni na kambi ni kambi okalo ka. Ka ne en kambi ma serious ka naloso kambi mar ginene iluongo ni period. Bing'e period. Period ang'eyo. Ka ema koro naloso period. Ka nandiko nyaka joge na mane tiyo na ineno are tung kucho ineno Walter. Macha. Perimeter wall no. Perimeter wall no ago nyaka kocha. Mano koro perimeter wonda. Gima ne koro wang'iya ma koro anyisi gima ne timore ka in kichung' ka tineno kaka pod en pap. Ka ne na kambi mar ginene go iluongo ni periods. Ka ne kambi periods ma ka nyathi manyako koso period dwe mokwongo. To obiro ka obiro nyaka gi boyfriend. To obiro tamiye period. Emi juko ne gi period timiyo gi dichiel. Koro anyal ne gi nyaka sama na miyo nyathi manyako period mar higa kabisa. Higa achiel mano en gi period ma higa no te ok ochako many period. Ni koro period otamore biro. Period en godo. To kano biro gi boyfriend timiyo gi period gi te koso ng'ata nyaka miyo period. Namiyo gi to giriwore e period achiel no. Ka period achiel en ma dwe achiel gitie gi bete period no nekech koro kata ginene ne bed achiel iluongo na. To ng'ama ne tiyo gi ng'ama ne bede period dwe achiel ochako neno ento koro ni konye. Koro weri gi weche period wanyisi gi plot gima ne timore ka. Kaka nene na kayaw kambi mar period ma serious. So mera ji ne biro nyiew period ma kuonde mopogore Somalia, Italy, ani jo Sweden, weri gi Sudan na riembo. Koro nan nyaka gi customer kuonde mopogore na sehemu na pogore kabisa. To kimake gi kanyo. Ang'o miyo koro chala kama koro en na papo mukete. Koro ami story ka ne yawang' ani ng'eni ka yawang' to an ga ng'ama serious. Yano wang' gi jok bano dak ka gi jok mane tiyo na e kambi nafwenyo ni gikwala. Nikech nyathi manyako ne biro nyanyiewo kata period mar dweche adek. To yudo ka en mana gi period mar dwe achiel kende. Koro period mar dweche ariyo go ok ne. Koro nikelo ni complaints gi joma nyiri mane nyiewo. Koro naduoga yudo complaint atuoga fwenyo ni kare gimbe gichama gi jok machuo